kinde ka kinde weche mag ng'anyo ok en wach ma wendo ahinya e riwruok mar KMPDU kata riwruoge mamoko mag keno ratiro mag jotich e pacho ka to ahinya maru mar lakteche samoro iwacho ni osebedo mana ka chal ka gima en gima ibuogo sirikal gi thuol motho ma ok nyal kecho. Dipo ni ma higa ni kata masani bende dhi bedo kamano nikech olando ni ng'anyo winjo bed ni chakore kiny gotieno kopo ni sirikal ok ochopo moko kuom dwaro mago. Dipo ni ma bende dhi chalo kamano to gin ang'o gini momiyo chuno ni nyaka lakteche dhi e ng'anyo ma ka sirikal ok otimo to koro en mana ng'anyo no e yo. Erokamano. Mokwongo en ni ng'anyo mag lakteche ok en ng'anyo makelo mor, ok en ng'anyo makelo ilo, kendo ok en ng'anyo matimo go yuma. Nikech ong'e ni ng'anyo mar daktari biro gi masira kata tho nyalo wuoke ka ng'anyo timre. Emomiyo kinde mang'eny kata kowacho ni wabuoga buoga en ni en mirima kata gi lit mwawinjo ne jopiny mamiyo wadok chien kendo wang'uko mirimbwa kwamonyo wayot odok gi iye mondo kik jopiny hinyre. To kineno ka koro muomowa mochunore kowacho ni wang'ni to onge dok chien en ni sirikal koro kawe ka giro yuma ni manyaguk magiya to gokechi manyaguk marafuok. Lakini en mana ni oruma ma wan go ne jopiny emomiyo wadok chien. King'iyo higa mar 2017 nwatimo ng'anyo mar ndalo 100 ma wach maduong' mogik mane nie iye en ni nitie winjruok mane wadwaro ni wawinjre kanyakla ok en paro ka onyakla mondo wawinjre ni CBA collectively bargained agreement ma bang' ndalo 100 ma lit nobete mang'eny mar kuyo gi tho kata wan jotendwa mag chama notwe ne sirikal gi chama mar KMPDU oyudo winjruok moketo kogno e winjruogni. To sirikal mag county gi sirikal malo ka ma national ok okawo motegno weche mane wawinjre. Makoro ma higa mar 7 ka onge kata wach moro achiel mane gitimo. Kwachako e notice wani en ni nowinjre gi sirikal ni bang' nyithi sikul mag mosomo udaktari kosetieko somo mar udaktari mochuone gi osidhne gi osimbo ma jodala obiro momiel ka wuodgi lokore daktari onego ni kawo ndalo 30 kende tiore osiptande ma ikor gweng' mondo odhi tiegruok e wi nyapara kata supervised training. Koro otiyo to nitiere consultant na jatende moro mang'iyo tije ni yadhni bog'e yadhni dos maber adier to kobedo to bobedo gi teknik mopuonje e theory e school cha. Kosetimo mano kuom higa achiel ni internship teki miye lesen mar aidha odhi otiyo osiptal mar wegi kata odhi otiyo osiptal mar sirikal kata odhi omanyi tich loka oko. To nyithindo gi notieko skul dweche 8 mokadho. Mondo ni 7 months osekadho because agreement wacho ni 30 days to they have been home from June iga mokadho pokorgi kar tiegruok. Lesen gi onge go ok ginyal kata manyo pes gi wegi ok ginyal dhi tich kamoro amora. To kata dhier gi chando ko chuni mi tema ni neno jatuo ma onge supervision jatuo dhi tho gi ng'ani onge gi training mapok otiekre maber. To bende nyithindo be sandre be koro. Mano number 1. Mar ariyo en ni sirikal nowacho ni jogo matiyo e osiptende ibo mi cover insurance cover maber magi tuo kaka daktari kidhi e hospital tithieri to kad chulo okumba mar thieth mabede ga 2011 allowance mono ni medical allowance no gole osachu ania ni wakaw pesa ni usachu wadhi gi medo gi pesa NHIF mondo mi okumba malongo mamiu a better cover mano amiyogi kana gilokre gikelo shift mokel manyien ni to gigolo giro gaje ni koro okumba mar thieth jo thieth ka ogoloko pesa wado gidongo ato ni kidero okumba manyien di ir ng'amondiki mondo mi okumba to ng'amondiki ni emogolo okumba ni gi sirikal gite omiyo sani ko wan kod gi e bura wachomo gi ni une jomondikwa mi waulo okumba ma thieth. Mar adek en ni kane bedo e bura kane wawinjre gi sirikal igacha di lokruok ne dhi bedo osachwa 7 years ago. Lokruok no kotim. Lokruok ni ne tero sachu malo ne tero sachu malo matin. Kada gitimo to no dire gi odoho moyawo ne kes ma jang'ad bura joni ukoso ratiro mag dakteche gi miyuru pesa gi mano October 2021 mago higni 3 mokadho. Yes.
Higni adek gigo asesagi asari yawa miwauru pesa wani. Gin gi pesa maromo billion 2.2 billion. Gidagi golo pesa no. To ma kote mungisogi. Mar ang'wen, en nitiere sani sirikal mag county gi national obiro gi tim moro mar oyuma. Ni kar mondo gindik jotich e orak mongirore miluongo ni permanent and pensionable ka ndik japuonj ni kichako tich nyaka chieng' retire. Giketo jotije kod indiko ni contract mar higa achiel dwe achiel. Contract ma kata loan ok dikawogo itiyo ka wuono ka kiny dhi riembi tich. To magi jogo marito ngimawa mathiedhowa. Mar abich en osara malewo pile pile matinde pile pile ni dwe ka dwe. Ni osara ma Januari ichuli dwe mar adek. Ma dwe mar adek nyaka oruk 1 month. Ing'adi loan e osachini to loan ni ok tere bank. Bank oteri e CRB. Ing'adi sako ni teroni e sako ok tere e sako. Kini kawo loan ni dhini pesa ni ok chop kaka. Kikawo policy mar insurance nyathini mar somo. Policy ni ok giter pesa ni. Policy expire. Wangini ing'ado kata mana KRA pay ni ing'adi osara. Ogitere kere go lakteche fai. Opinyo gini unanwa tim nade. Kwa yuak ne jo county disi ni weche thieth gitine ni pesa amalo ndi Nairobi pesa bugu Nairobi. Kidhi Nairobi penjo gi weche wag pesa gi idu gini ni health still and involved. Ena ni dhi koni gi koni. Kogano miyo gi notice. Yes. Ndalo abiriyo. Ewa chako gi ng'anyo mamuol motimo mokwongo kote timo ne gi ng'anyo mondo giwinj ywakwa. To kanyo ni kama ne gikawo police to gidhi to gigoyo go wuod kuwuor ma jatenda manya thiwa koro wi obarre obongo ne ni bleed koro obiro hospital wik ariyo. Kata mana pole ma de giori ni pole jatelo odoko mos onge. Mano ramodho chunya kabisa. Omeno miyo gi strike notice. Waseri to mondo yera mbaka giluongo ni wani alot loso kama kana